Kakoro bwana weche era tek ma ok inyal sani, in fact sani koro weche era okethore nikech kakoro nyaka ajuoga bwana winjina ajuoga mane uso na nyaka yadhera ogona simu nyocha ni chiege mane gidago opondo. En gi mirima oyuak ni mondo akonye gi advice, an kora golo advice kani man be masani winjo ka ji ng'ada ne matin an gi welo moko Nyulma yeah man to chalo nade chalo nade udonje wang' sa mana ka amba discuss weche na mag siasa global warming nang'o madam to manyathini otegno ineno idhi nade Rambanya mano imte Rambanya an sami gona simu minyisa cha bana awe ni chamo wiya kare in mana serious nimelewa na mukidi bwana koka sebiro gi nyatheon koka waleo made koko gonyon manalewa na mtoi amba ng'ama ber dongi neno ka winja message nitawacho ni ng'ani hinyore wacha nimsaidie bana umenikonya bwana nyena setemo nimewuotha mpaka kule tujisunge no us koro dai e base bwana Usmani konyo gi base matimore kama gima wang'o iya otuona base to duonde to tin matin gi alto tagise niya pala waswe yuak winjo ni okochako ne tena ochako ne koro adwa na miu ot bedru thuolo koko emok dwara ahinya koko koso koko ing'eni koko nyalo buogo ng'ato donge nani but nyathini to ma is an experience manyakisi nyako manigi experience manyakisi nyaluo apingi mano ber mano nyako yae ma nyako manjoria mok nyal masimu dong nasenene nyaka gi Julius dongine mane the last time inya paro nade nyathini dong ne wuotho gi Julius nani dong na konyo gi ot gi Julius nyako ing'eri gi Julius Ondijo ma jamandas mano bende boy ne jabai Ondijo to koro ne kwaya ot tadagi bwana oda ni ang'o momiyo trend kamano kwani omit maromanade to manie yema met koso machabai kani ano kaweni baika en law ng'ato kare baika en japiko nyathini baika emokelo dala wa baika iriambo japeng ne yakisi do jutim gi mudwaro awe bodha bora godo en gi experience bana last time nakelo nyako mapoko ne gi ng'ato ka oke mane gik bokolal to bomia kifungu onyulo onyulo wena keja to ko wena kifungu yawa